Fredo ngiso kata ni training makamane timo kum thuolo mar jumbe ariyo kata tok mano pod nitiere moko maponono imiyo juma ka juma kata inyalo bed ni itiegi mar mondo mi ponono ibed kod lonye weche mamoko to e kinde mabende koro ponono kwatiyo kata kod ranyisi mano mar training makoro osedhi ponono mano mar tuo mar malaria sani bendi wacho ni osemiu nyaka gige ma inyalo pimo godo pressure obed mago mag nyithindo kata mago mag joma dongo uthiedho gi e yo machalo nade uthiedho gi mar ni upimo gi kuyango ni entiere kod tuo ni emumiyo gi yath kose nitiere mana yedhe ma omiu ma ponono kuneno kata ranyisi kata symptoms ma ng'ato nyalo bedo godo kwatiyo kod ranyisi mar malaria ponono ka uneno symptoms mag malaria ema umiye yath kose uthietho e yo machalo nade seche gi kama wantie ni mag malaria pok wachako chiwo asach keche malaria ok inyal miyo ng'ato kodhi e lab koro kanyo to pok wagike kama wasegike makoro wasegike en mana kama ka pressure ngeni nyalo bedo godo kata sani samoro kupima tinyalo yudo ka pressure nani malo koro pressure to pimo yot kech BP machine goli agola kanyo koro mar malaria ni to podi pok ochopo kuomwa ma wan go sani en mar family planning mar pills mar mineni pills ngeni mwanya mikone ni to an adwaro mara orumo to hospital kama da yude bolor koro mano chik yien wamiye mar ariyo mar pressure kwasipimi pressure to koni in pressure nini malo inyalo dhi e hospital for further management mano chiko yienwa aya mar sukari bende kosipime tineno ka en malo chiko yieni nyathi mathin kipimo to nitiere tol moro chalo tol kama to waluonge ni mwak tape yani middle upper arm circumference koro ipime gi kar kae kosepime gi kar ka kowuok en ga green red na yellow kipime to chwadore e green mano nyiso ni nyathino ni sawa i advice janyuolne mondo osika kamiye chiemo go to gi gikosiko kano bet kotimo gi masoesi go sawa kogike yellow tikore ni akoro kae chuno ni koro waore ir hospital odhi yudo daktari mar chiemo nutritionist koro kuno the advice gimonego tim kowuok e red ka to koro en 50-50 ka chik maber to dwani utere hospital mondo daktari